Nok mar kuonde reso jogo moroch ratichgi kod luoro mar wich kuot e kind oganda gin moko kuom gigo mosethiro lweny mar kedo gi lwenj kit chwech e kaunti ma Siaya, ahinya to e kind joma chuo nimar thothgi ling kendo umo midhiero magikale e mier. Kane gilose sa nyasi mar loro ndalo 16 mar kedo ne ratich oganda, moko kuom joked ne ratich oganda e kaunti no onyiso luoro margi ni ripode mag dang'ni mar paro nyalo medore kind joma chuo e mier ponono ni piny owacho orem keto kenge mag reso chuo e midhiero ni. Penjegi gin nong'e mana ni gin joma nyiri kata joma mon kende ema kalo. Sani yudo ni nyaka joma chuo be yudo ka isandi mier kuma gidake nyaka gi mon ma ginyuomo. Koro lweny ni sirikal onego bed ni wuok oko kaka gisebedo ka giwuok mar konyo joma nyiri mondo bende gikony joma chuo nikech the boy child have been neglected. Ne nie ot to dhoot olor to kara ng'ama igoyo en dichuo to ng'ama go koko kendo ywak to en miyo. Miyo ywak kabisa to kara en mogocho. Joma chuo kalo e tem e udi gibedo frustrated to onga madango open up mondo wachne kech joma chuo moni mong'e ni bedo ga raped, bedo ga frustrated, igoyo to chuo to gin margi oum. Koro akon serikal onego come up with the police ma joma chuo bendo rang. Wang'eyo ni umbe un gi feelings, wang'eyo ni umbe uhat kalure gi achiel ariyo adek go kata cases go ma osechoponwa e office marwa. Kendo wagonero kamano kuom joma chuo ma oseyangore mowuok oko mobiro mowacho kaka giwinjo, kaka gigo machando pachgi.